Jotendin ma kanisa mar Redeem Gospel omedo kwedo paro mar chik mageto tayo chenro mag ute lamo mong'ere kaka Religious Organizations Bill, ka giwacho ni nitie moko kuom gigo ma ogiyie godo e paro makamano. Paro makamano imiyo sir kod apisa Attorney General kaachiel kod mano mar jatend jotend migepe, kendo dwaro mondo ute lamo ondikre e bwo mabul mopuodhi kod piny owacho. Kaluwore gi jadolo John Gitonga, piny owacho winjore rang weche mamulo ahinya oganda kod keto kenge mag ndhiyo jodolo kod ute lamo matayo chenro mekgi ataro mar chik kod mag chenro mekgi keto ngima oganda kamarach. Jotend dingo omedo jiwo oganda jo Kenya mondo dage yore kwe ahinya to e kindegi mag nyasi mag sikuku. Through the committee that is there to look into the matters of regulation through the Prime Cabinet Secretary's office, we want to say as a Redeemed Gospel Church, number one, that we feel that that bill needs to be relooked at more keenly because there are a number of issues that we feel we are uncomfortable with. Number one, we want to request that the umbrella bodies be given more power for self-regulation. I wonder how we'll be able to regulate all these diverse positions, knowing that every individual in Kenya is protected by the Constitution and there is freedom of worship, of religion and of expression. So we are requesting that this matter be looked at more keenly and we should be given ample time for participation, and we shall be grateful. Lipod noero ema koro terowa e yweyo wa mokwongo weche gi manyien mago mag